Wadhi kaunti ma Kisumu kama ringre ji 22 kuom 27 mane owito ngimagi e masira mar apaya juma mokalo ogol ringregi ka ikowe e gwenge ma Nyakach ne iko mabiro timore kiny. Magi e sama piny owacho mamalo ogolo milion 4.4 mar siro familia go e chenro mopogore opogore. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Rombi mag lit kod kuyo nokoko kar kano ringre ma Jaramogi kuma ringre ji 22 kuom ji 27 mane owito ngimagi e masira mar apaya ma Kisumu Kakamega igolo e kawuono ka iterogi e miechgi ne alam mogik ka giruo piny kod familia mekgi. Familia mag oganda go oyango fuok ma joheragi go oweyo gino makoro pod gikwayo sirikal mondo bi owuog oko omed chulo negi kony ahinya to e siro som nyithind kiye makoro owe chien. Wanindo ni maminwa to kaka wadong koro wadong nyithind 4 waonge mama waonge baba nosekuongo koro mato mama modong ni nodong kaka koro mama to nene baba to nene gimora mora duro mata Kisumu matindo ka ono nikech tho mar mama an poka dak Kisumu poka nyono Kisumu mata dala chaka daka diwe wakendwa wangie hodhi chako ngimawa no kwani kanya serikal ne nyalo chung kodwa otie kata lekwa ongi ka nyalo somo ka nyalo dak maisha wanyalo dhi mbele o mal owito en owadwa kendo fuok maweyo maduong' e dalawa en achiel kuom joma nyiche ne telonwa dala gimoro amora mwatimo to e sabs mawuoyo gi nyathine machogo nyonego bed ni donjo e university makoro pod ok wang'eyo to wadhi timo nang'o. An ka nikech an alalo mamwa to anakwayo mala sirikal yani nisaidio mondo konya nikech wadong' nyithindo 3 to babu wano to higni moko mokalo go. Oweyo fuok maduong' nikech odong nowe nyithindo 3 alafu chuore notho 2021 koro en mano odong ka nong'iyo maslahi mag nyithindego gi en Valerie gi Italia kaachiel kod Eliza emowe kanyo koro nyithindo odong dala kanyo kendgi tado akwa serikal mondo konygi kabisa. Kuom mano piny owacho oyango ni gisegolo omenda maromo milion 4.4 mar konyo e kauting mar chenro mag iko ne oganda go mosenindo. We have so far received 4,400,000 shillings from the PS Interior to take care of this burial. Kamano bende, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o oyango ni gidhi loso chenro mar choko omenda mabiro neno ni osir kodo familia mowe chien kod joheragi kolero ni tend kaunti ma Kisumu kod ogai mar ODM Raila Odinga osegolo milion 1 ng'ato ka ng'ato. Wadwani jogo man gi chuny mar konyo families mowito jogi buketi pesa account ni wasewa yawo Prime Minister njo keto milion 1 county government kelo milion 1 kinyo bergi miloma maduong' e kalatas ma iluongo ni newspaper kwa nyiso ji duto mondo ket pat pesa kanyo okon jogo ma owito jogi magiero. Nyasi mar iko kod alam makanyakla kiny ne time skul primar Manaki e Nyakach. Komiti matao chenro mar iko ganda go ogolo siem ni ok gidwa weche siasa e nyasi no makiny mar biro kowo oganda go e kar yweyo gi mogik. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Naki, Kisumu County. Wamedo timo mos ne anyuola duto manowito jogi e masira ma Koch